Haleluya. Jawer moro wero. Mwimbaji mwingine ameimba. Bishop wero gi Kiswahili. Askofu anaimba na Kiswahili. Ni lekne ne ok en kwayo kanisa matindo tindo. Kwamba ndoto lake sio kulinda kanisa ndogo ndogo. Ndoto ne en kwayo kanisa madongo. Ndoto langu ni kuwa mchungaji wa kanisa makubwa. Haleluya. Amen. Wan joma Nyasaye omiyo jukumu mar kwayo rombe. Sisi ambaye Mungu ametupa jukumu la kuchunga kondoo. Awinjo ka message ne nogera. Nilihisi kwamba hilo message yake lilijenga. Kendo Bishop Calvin, tena Bishop Calvin, in gi gima inyalo piemgo. We uko na kile unaweza ukashindana naye. Ng'at man buti, huyu aliye kando yako. Chieng' ma wino wil mok ineno Nyasaye e bigger picture. Siku ambaye utasahau na kuacha kutazama Mungu kwa picha kubwa, ng'atni nomuonywa. Huyu mtu atatumeza. Yesu apako. Yesu tumesifu. Ndalo te ne Nyasaye larger picture. Wakati wote tazama Mungu kwa picha kubwa. To Nyasaye dhi miyi chuny mar piem kodgi. Na Mungu atakupatia moyo wa kushindana nao. Haleluya. Haleluya. To Nyasaye nomiyi Rongo kaka owacho. Na Mungu atakupatia mji wa Rongo jinsi amesema. Jowadwa modhi sikul wacho wach moro. Wenzetu ambao ni wasomi wanasema jambo fulani. That winners never quit and quitters will not win. Kwamba wanaoshinda hawachoki kwenye vita, lakini wanaochoka vita hawashindi. Haleluya. Amen. Mana kaka Roho miwone gi dhoge. Jinsi Roho alikupatia onyo na kinywa chake. Katika the any hardships and the challenges. Hata kama unapita kwa changamoto na mahangaiko, kik iring Rongo. Usikimbie Rongo. Chul lweti modhi gi iye. Usisongeza mkono wako kuingia na ndani. Nitie giwa mabeyo ka. Kuna vitu zetu mazuri hapa. Kendo kwan Rongo. Tena hesabu Rongo. Kaka achiel kuom dho wedhe ma kochiki e gogo to wadhi mako rech madongo dongo. Kwamba mmoja katikati ya bahari ambaye tukitia nyavu tutashika samaki kubwa kubwa. Haleluya. Haleluya. To mano nyalo miyi ikete tekoni te. Na inaweza fanya utie nguvu yako yote. Amen. Ndalo mag skul kane pod wan e skul. Wakati wa shule tulipokuwa tukisoma, ne wawero wer moro. Tulikuwa tunaimba nyimbo fulani kwa Kimombo. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Oh, I'm not turning back. Not turning back. As a soldier, kama mwanajeshi, hilo nyimbo ulio kinywa chako wakati wote. That whatsoever circumstance I shall meet, hata kama utakutana na changamoto aina gani, hakuna kurudi nyuma. Ndugu wetu Paulo anasema jinsi Bishop Peter Mungu alitumia kinywa chake. Paulo wacho gi joka nok sani kende. Paulo anasema na kuna wale watu sio mateso peke yake. Ne aikora ma kata ka remba inyalo medi ka misango mimedo misango ma Yesu notimo I accept. Kwamba nimejiandaa hata kama ni damu yangu wataongeza kwa ile dhabihu Yesu aliweka, nimekubali. Haleluya. Amen. Tinde noyie golo nyaka ngimane mondo aeto bed as a sacrifice ni luong manomiye mondo ochop kare. Kumaanisha alikubali kutoa maisha yake iwe kama dhabihu kwa ile mwito alipata. Na wacha nilipokuwa nao. Tena acha niseme tujaomba. Amen. Amen. Ndalo moro my mentor the late Ogola nopenjo ng'ato ka otera Mombasa. Wakati mwingine mwalimu wangu Ogola aliuliza mtu nilipeleka kule Mombasa. It was my first time kutera Mombasa. Ilikuwa wakati wangu wa kwanza kupelekwa kule. Koro after Ukunda Diani wadhi Kamaroni Mishomoroni. Baada ya Ukunda Diani tumefika mahali Mishomoroni. Wanwang'o jama bende wacho noware, dhoge wacho noware. Tukapata ambaye anakiri kwa kinywa chake ameokoka. Kendo otimo wach Nyasaye. Tena anatenda kazi la Mungu. En gi kom stool ariyo. Na akona viti viwili za bao kwa nyumba yake. Sasa Ogolla alirejea chini jinsi yeye alirejea chini na mtumishi wa Mungu Peter. Akauliza, ndugu yetu umeishi hapa kwa muda gani? 20 years. Kwamba miaka 20. Na umetembea na wokovu kwa muda gani? Kwamba hapa ndio nimeokoka. Nimeingia hapa ni baada ya miaka miwili nikaokoka, sasa nina miaka 18 kwenye wokovu. Ogolla anamuuliza, kama mwendo wako na msafara wako na Mungu miaka 18 na inatoshana na stuli 2 kwa nyumba yako. Inamaanisha mwendo wako na Mungu miaka 9 ndio umepata stuli 1. Yale makuu ambayo Mungu alituahidi yatafika kwa nyumba yako siku gani, ndugu wetu? Haleluya. Si pia roho tunaonesha na kinywa na mzee Peter. We are now 10 years old in Rongo. Kwamba sisi tuko na miaka 10 hapa Rongo. According to the vision that we were being given through the whichever grace of God here. Kulingana na ile maono tulikuwa tunapatiwa na neema ya Mungu hapa. It has lasted for 10 good years. Imeshakaa kwa muda wa miaka 10. Roho challenge. Na roho inakuwa inatuchanganya. Kwamba kukuja kwa mkutano jana tu ndiposa umetengeneza hapa na mabati. For a span of 10 years old. Kwa muda wa miaka 10. Stima boro wake. Stima pia limeingia. However, in the end point, it seems to be a miracle. Hata kama kwa mwisho kila kitu yanakuwa kama ni miujiza, but time taken, it does not determine the walk with God. Lakini miaka limechukuliwa alionyeshi mwendo na Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Kuna penjo ni tomamo kumudonto. It will take us how many years? Na tunajiuliza yale ambayo yamebaki yanachukua muda wa kiasi gani? So allow it to be your burden. So kubali iwe mzigo wako. Allow it to be your responsibility. Kubali iwe kila kitu chako unachofanya, iwe juhudi yako. Hallelujah. Hallelujah. Allow it to make you extend your boundary of walk with your God. Kubali lisongeze mpaka wako wa mwendo wako na Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Kome kako saneno. Sababu ikienda jinsi limeenda, hatutashindana na wale watu. Ndiko baba ndiko kapa na Hosea bora bora. Kuna maandiko nafikiri kwamba ni Hosea 8:8. By then is it by then? By then is that look look hebu some napenda lile agano la kale. Sio yako tafsiri mpya hiyo. Napenda lile agano la kale chukua kwa hilo. Ayo yuko machoni. Hosea bora bora shuku. Hosea 8:8 nafikiri. Soma tu kiketi ndio kuhusu. Ah, Yesu. Hosea chapter 8 verses 8. Hosea 8 mstari ndogo wa 8. Owacho niya. Osemuony Israel. Yeah. Osemuony Israel koro gin e kind ogendini kaka agulu ma ok okelo ni wuon mor. Full stop. Weka kikomo. Ndiko wacho na osemuony Israel. Maandiko yanasema wameshameza wana wa Israeli. Osemuonygi wakishamezwa gin e kind ogendini kaka buch Nyasaye. Wako kati ya umati jinsi chungu za Mungu. Tena buch Nyasaye ma ok omi Nyasaye mor. Na ni chungu za Mungu ambazo hazimpatii mfalme furaha. Hallelujah. Hallelujah. Koro wadwaro yore te mondo kik gimuony. Tutafute njia zote ili hao umati wasitumeze. Mondo oganda gi kik madhwa. Ili hao umati wasitumeze. Mondo wadong' Ili tubaki tukitambua kwamba sisi ni chungu la Mungu kweli, na isiwe chungu ambaye alipatia mfalme furaha. Amen. Amen. Ili Mungu nikubali nikwambie na kutambua kwa 49% peke yake. Huyo askofu amenishinda na kukufahamu. Nikana kwamba mmekuwa pamoja, mkatembea pamoja, sasa anakufahamu kuniliko. Hiyo 49% ambayo nakufahamu nayo, it has a value before God. Iko na dhamana mbele ya mfalme, ya mbele ya Mungu. Amen. Kwa njia nyingine inasema mfalme ako na deni yako, ambaye mwendo wake na yeye inafaa moyo wake utulie ili akulipe. Amen. Wajakazi wa Mungu. Kulikuwa mjakazi wa Mungu ambaye alifaa kwa baba yake kwa miaka ya kuzaliwa. Alipata ajali ya ulimwengu mpaka mguu wake ukakatwa kwenye goti lake. Ili kae imemrudisha nyuma ili asisimame kwa uwanja yote ya Injili. Amen. Kama mjakazi wa Mungu aitwaye Jeremiah Ogalo alisimama kwenye uwanja wakiwa naye, na Mungu akafanya akalia mjakazi wa Mungu ambaye goli lake lilibaki hospitali likazi. Mguu wa Aminu wana wewe imekatwa nikabaki matata. Je, kuna mtu ambaye anamsimamishia mguu? Askofu wawili. Huyu ndio Mungu alimpa, askofu Mungu alimpanda akasema, kwani mguu ni pesa ngapi? Ikapata kwa mkutano kuna wenye magari makubwa ambayo walikuwa wameketi kwenye mkutano. Tena walikuwa wanaonekana kama washapata fedha ya kumliko walikuwa kwenye mkutano. Hao watu wote Mungu akawaguza. Yule ambaye Mungu alimguza ni huyu, akasema kama ni pesa ngapi hizo mguu za kutengenezwa na binadamu? Kama sivyo Mungu ametoa udongo wangu ndio ukauze ili mnunulie mguu. Alitenda jinsi Mungu alilazimu kinywa lake liseme. Wakauza shamba lake wakamnunulia mguu mpaka mjakazi wa Mungu akarejea kwenye uwanja. Kila wakati nikitazama Awino mwana wewe amesimama kwenye uwanja. Bishop Calvin niwenda kutazama. Sababu injili yake ilishabaki. Na akarejesha yule mzee kwenye uwanja. Yule mzee akihubiri wakimpatia pesa. Nataka ufahamu kwamba 7% ni yako, anabaki na 3. Mungu ako na deni lako. Ambaye anapaswa kuinuka juu na kulipe. Pengine shamba lilienda, mtoto wako mwingine angechekea. Mungu hawezi acha shamba watoto wako wa hang na kulipatia injili shamba lako ili lizidi kuibuliwa. Haleluya. Hii ulimwengu Mungu wako na Mungu wetu lazima atie kwa mkononi mwako. Kama wasomi wasema zile ndege zenye manyoya zinafanana, wanatembea pamoja. Mlikuwa ni kamoja. Mungu akawapaka ili muwe kwa ofisi moja la askofu pamoja. Spiritualize everything in a larger perspective. Kama yeye anafanya kila kitu cha kiroho kwa hatua kikubwa. Onego flokore together. Mnafaa kushikana na mbaye pamoja. Koneno ni onego obed a father mar Kisumu City. Kama anatizama anafaa kuwa baba wa Kisumu City, Be the same. wewe pia kuwa kama yeye. Have the same vision. Kuwa na ndoto na maono kama yake. That Sami will be a father to Kisumu City. Anapopakwa ili awe baba wa Kisumu City, Nyasaye mondo owiri bed a father to this Rongo Town. wewe pia Mungu akupake uwe baba wa Rongo Town. Hallelujah. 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 Amen. Nying Nyasaye mondo. Ili jina la mfalme lipate tukufu. Hallelujah. Hallelujah. An be ang'eyo Mimi pia najua ni luongo mar warruok e Luo land en tich matek. kwamba mwito wa wokovu katika shamba letu la Luo ni kazi ngumu. Opogore gi luongo mar din e piny Luo ka. Ni kama ile mwito la dhehebu lingine kwa hapa Luo. Gin gik ariyo mopogore. Ni vitu viwili tofauti. Luongo mar ongoza ni yomde, Ile mwito nyingine ni rahisi, to luongo mar warruok lakini mwito wa wokovu sio kazi rahisi. oko yote. Yesu wababa. Amen. Yesu tumesifu. Koro dwaro jachir, Inataka mjasiri. dwaro ng'ama pache ok give up, Inataka yule mwenye wazo lake alichoki. dwaro ng'ama kawo Nyasaye e kite. Inataka mwenye anachukua Mungu kwa utu wake, Mandiko be wacho ni Nyasaye ok olokre kuom luonge. ambaye Biblia inasema Mungu abadiliki kwa mwito wake. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nyasaye ok olokre kuom luonge. Mungu abadiliki kwa mwito wake. Oganda mawuotho oko go te gin mag Nyasaye. Umati unaotembea kule nje wote ni wa Mungu. Gima wanyalo timo Kile tunaweza fanya en dhi benchmark Zaburi ariyo matindo aboro. ni ili kwende tukajaribu Zaburi 8, Zaburi Mbili 2 aya ndogo 8. Mano kende manyalo dhi benchmark. Hiyo tunaweza enda kuweka kwenye kitendo. At every given time ma wanabedgo. Kwa kile muda yoyote ambacho kiti nayo chini. Hallelujah. Haleluya. Wadhi adhiya to wadwong'o ka Zaburi ariyo matindo aboro. Tunaenda na kubisha kwenye Zaburi 2 aya ndogo 8. Penjo to koro un ng'agi kona wasebiro. Nyinyi akina nani tumeshakuja. Nitie gima wadwaro. Kuna kile tunahitaji. Hallelujah. Haleluya. Nyaka dhoudi noyaw. Mpaka milango yatafunguka. Ndiko nowacho niya. Hiyo maandiko inasema Wacho niya, kwaya Very good. kendo anachiw ni ogendini gibed gikeni mondo gibed gikeni margi. Mari. Kwaya an ruoth Nyasaye ni anachiw ogendini. Niombe mimi mfalme Mungu na nitakupa umati. Ogendini is a plural term. Umati ama halaiki ni ile jambo la wingi. Ogendini is a multitude term. Umati ni jambo la kuonyesha kiwango kikubwa. Hallelujah. Haleluya. Koro wadhi benchmark Zaburi. Sasa tunaenda kuweka kwenye matendo Zaburi. Koro Zaburi mae telegram ok somo ne ng'ato. Kwamba Zaburi hii ni taarifa yetu ama ya watu wengine. Hallelujah. Haleluya. Koyie ni marwa. Akitukubali kwamba ni yetu, To koro wamako apili Nyasaye ko Nyasaye donge owacho. tunashika apili kwa mfalme si Mungu umesema. Wang'o e chwer to wacho. Machozi yetu yanadondoka kwa hili jambo. Mi ogendini me romo ka. Tupatie umati kwenye hili roho. To kubi gi jochode gi joma nade modong' kucha chande mobedo isolated ka. Wezi na washerati na wale ambao watu wameacha kule nje. Kelgi mondo ilos mondo gibiro ruoth. Walete uwatengeneze jina lako lipate utukufu. Hallelujah. Haleluya. Mondo nying Nyasachwa onwang' duong'. Ili jina la mfalme wetu lipate utukufu. An be asechandora gi piny. Mimi pia nimeshateseka na ulimwengu. Asesomora gi buge mag joma otelonwa in faith. Nimeshasoma maandiko ya wale waliotangulia kwa imani. E yo ma modhigo, Kwa njia ambayo mnaenda nayo, even the greater Morris Cerullo was just the same way you are. mpaka yule mkuu Morris Cerullo alikuwa tu jinsi mlivyo. Kasomo bugene mondiko, Nikisoma maandiko vitabu zake ambayo ameandika, owacho ni ka luong ogore kuome. amesema kama mwito ilimwangukia. Amen. Amen. To dwachalo wuod Bishop Peter. Na ni kama kijana Askofu Peter. Buk Cerullo moro wacho ni sama luong nogore kuome to nyaka jodalagi nobedo jowasike. Agari nasema wakati alipata mwito mpaka wa kwao walikuwa mwadui wao. Mochiegni nabedo convinced nowacho en emokawo gima rach koso. Mpaka karibu ashawishiwe kwamba ni yeye amechukua kitu kibaya. Nikech koro ng'ato ang'ata ok dwar nyaka jodalagi. Sababu kila mmoja mtaki baba kutoka kwao. Nyaka joma yande ohere. Mpaka wale walikuwa wakimpenda. Nyaka joma yande ni machiegni kode. Mpaka walikuwa karibu naye. Koro olokre jasike ok dwar. Wamegeuka maadui wake, hawamtaki. Akauliza, ni mimi nimeokota kibaya nikaacha kizuri ama ni nani? Haleluya. Buge moro wacho ndalo moro nodhi e hall to opango kombe to jumbe ang'wen ma gidwa yalo ndare kombe onge ng'ato osemi ji te. Kitabu chake kimoja kinasema kuna wakati alienda kwa chumba kikubwa na akapanga viti na alikuwa anataka kuhubiri kwa siku 4 kama kuna watu wa kuhubiria. To wacho nodhi obench mar Mathayo 3. Akasema akaenda akaweka kwenye Matendo Mathayo 3. Matindo moro kanyo. Aya ndogo hapo. Ma Yohana Jabatiso wacho niya. Ambaye Yohana Mbatizaji anasema ni le osekete e tiende yien mondo yedhe moko nyagi tong'o. Kwamba shoka limetiwa kwenye chini ya mti isiyozaa matunda inakatwa. Nyaka kawuono. Na hata siku ya leo. Amen. Amen. Ni Nyasaye nyalo loko kitego mondo golokre nyikwayi mapudre mar lame mamiye duong' ka un to oko. Mungu anazigeuza mawe ili ije limsifu na kumtukuza kama nyinyi mmekataa. Koro en opango kombe mopong'o hall. Sasa amepanga viti kujaza chumba kikubwa. To chung kama chung'e. Na akasema pale nimesimama. To preach the message as if there are 1,000 people there within the hall. Na anahubiri jambo kana kwamba kuna halaiki ya watu wamejaza ile nyumba. Ka Nyasaye olor winjo uwepo wa Mungu kolor. Mungu aliposhuka na kusikia uwepo wa Mungu, Odhi oketo lwete e kombe go ka gima shughuli obedo kuro koro olamo ne ji. Anaenda kutia mkono kana kwamba watu wameketi pale na waombea. Haleluya. To kone yorno. Akasema kwa hiyo njia Nyasaye ochako keto ji achiel kachiel. Mungu akaanza kuleta watu mmoja baada ya mwingine. Mopogore gi joge ji ma ji nyalo lawo bang'e. Tofauti na watu wa wenzao ambao wanaweza fuatwa nyuma. Ma bang' dweche 3 joneno ka hall moting'o chiegni 6,000 opong'. Baada ya miezi 6 umeona kama hall ya kubeba watu 6,000 imejaza. Haleluya. Haleluya. Wuotho gi Nyasaye matek. Kutembea na Mungu ndio ngumu. To wagombo ni kuom muche Nyasaye oyieri miwuok e piny Kagang' e lop babau. Na tunatamani siku mfalme akuchagua na kutoka kule Kagang' kwa shamba la baba yako. Kik wuotho gi Nyasaye tani e pinyni. Usishindwe kutembea na Mungu kwa hiyo mji. Haleluya. Amen. Nyasaye wacho ne Israel. Mungu anasemea Israeli. Ni piny muneno muwuotheni. Hii ardhi ambayo mnatembea. Nasingo ne Ibrahim. Nilisha ahadi Ibrahim. Asingo ne Isaka. Na nika ahadi ya Isaka. Asingo ne Yakobo. Na nika ahadi Yakobo. To yie ni gin nyaka nyithindgi nocham pinyni. Na nimeamini mpaka wanao watarithi hilo shamba. Koro wuotheuru kung'eyo ni en your inheritance. Sasa mtembee kama mnajua ni urithi wenu. Kik uluor. Msiogope. Haleluya. Haleluya. Mano Nyasaye wuoyo. Huyo ni Mungu ananena. Wuothe piny king'eyo ni Nyasaye osebiro. Sasa tembea kwa hiyo ulimwengu ama kwa hiyo mji ukijua kama Mungu ameshakupatia. Weche maneno mag kidonje. Maneno ya bure ni usiingie. Mbak galamore mag kidonje. Ile hadithi ya umati ni usiende. Dong kendech gi Nyasaye. Baki ukiwa na haja na Mungu. Amen. Amen. Kata ok ibedo modich gi Nyasaye. Baki tu kama uko na haja na Mungu. Haleluya. Amen. Nyasaye owuoyo gi Bishop Peter. Mungu amenena na Askofu Peter. Weche mabeyo kabisa. Maneno mazuri kabisa. Wagombo ni wan jotich Nyasaye. Tunatamani sisi wajakazi wa Mungu. Nyaka bed ni owadwa Petro. Ni kana kwamba ndugu wetu Petro. Owacho wacho moro to jasikul amago. Anasema ni mfulani lakini mwadui anataka kumpokonya hapa. Owacho ni ka oluongwa ni nyithind Nyasaye. Kama tumeitwa kuwa wana wa Mungu. Kwenye Petro mowacho kana Yohana. Sijui ni Petro amesema mama. Owacho ni kaka wabiro pok omedo chama. Na anasema jinsi tutakavyokuwa bado haijulikani. Haleluya. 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 Na Yohana. Ni Yohana. Koro wakete kama. Sasa tuiweke hii. Wane nyathi Donald Trump. Sisi ni wana wa Donald Trump. The one superpower. Yule superpower ulimwengu. Tuwache Kenya, tuwache Uganda, tulinganishane na watu wana wa. Kwamba kumekucha.